Kora magajuang johera mag radio Ramogi kod Ramogi TV nori orero momaute se kaka Ramogi neboma kod safari ya muziki kinde sidayanga album marabirio marja ohangla marahuma imajalamo. Cherono omio johera mag radio kod TV maramogi thuolo maromogi jolendo magi kod yore ngolo mar ohangla rumba kod benga. Jotije moko mag Royal Media Services bende no yore chendono kaka chiel kuom yore mag siro tije jochung thumbe kata jochuog thumbe kendo medo nyiso ganda ber mar tiyo motegno mar gero sekta mar wende. Kopogore gi Ramogi FM kod Ramogi TV, keme mopogore no siro chendono kawriwo koda kashabiki.com, Kupa Kenya Huruma Nursing Home, Credo Faster, North Coastal Medical Training College kin mamoko. Ramogi TV gi Royal Media Services achiel kuom siro mar kambi en temo siro talanta mag jowa mag jothumbe mag gospel kaachiel kod jothumbe mag secular. Koro wan achiel kuom sponsors manyo chung mar neno ni chenro makawuono ochopo kare. Wago erokamano ne kembe manosiro wan wedo machalo Kupa Gene, machalo Shabiki.com, machalo North Coast Medical Training College, machalo Huruma Nursing Home, machalo Credo Star 264#, kaachiel kod bende Nice and Lovely. An kaka fan mar Radio Ramogi, wago erokamano ne Radio Ramogi kuom bedo ni o support talents kaachiel gi Royal Media Services. Wamor mar biro kae kano makre gi Emma Jalamo mondo support joluo man kod talents. Kora magajuang en thuolo ma